Mana nyakene Dolphine ne yo machal nade nikech rowere nego benni kata mana itiego ijiwogi kapo nono ni gichung ginango gini mabende gidwaro wache galamure chokruok kama bende itime kisera mar ombulu nikech kisera mar ombulu ngini yudo kuma samoro rowere joma tindo gi joma dongo ochokore. Do you feel like there's need for empowerment mago mag rowere kata mana joma mine be tinde ka tinde anno ga kiwacho ni joma mine bende dwaro empowerment joma chuo kila sector kata mana kila group bende paro ni dwaro empowerment Dolphine? Yeah, empowerment en gima muhimu sana ne oganda o kata ni any other category, but everyone needs an empowerment. Kata joma chuo dwaro empowerment nikech empowerment kema kuma wagole gande wild confidence, wild the, how do you call it, ilungo nade Wachekata mna gidongero mbolo wild nyaka leadership skills, yes, aspirations, gik mang'eny. Koro mano gimonego bedni bende waketo into consideration seche ma wagoyo ilungo nade seche ma wadhi loso goganda nego bedni wanyiso ni these are the empowerments wanyalo keto across kain mar nyiri mwachako godo padagal kaka mar nani Bensuda kaka mar Bensuda ineno kaka it's doing well, so those are the things we should put in place. Yeah, empowerment